Machiegni kendo jalup jatend piny Kithure Kindiki okwayo rowere mawuok e pinje mag Afrika kod pinje ma Warabu mondo obedi ong'ala manyime mar kelo lokruok e weche mag telo gi achiedhnade mag ochumi. Kane otwag gi rowere e romo manobagi e boma ma Kampala e piny Uganda, Kindiki nopuoyo rowere kuom kelo lokruoge e tiyo gi mbui gi chike mage kata cybercat ne lokruoge machalo kaka makedo gi futo mar yamo e kor lwasi kod mamoko. This is a platform where the voices, ideas, and aspirations of the young people converge to shape the future. It is a forum for solidarity, bringing together two regions with historic, cultural, and trade ties going back into centuries. It is a platform for innovation, amplifying youth voices in technology, climate action, governance, and entrepreneurship. Your Excellency, this forum is a bridge for collaboration, linking Africa and the Arab world to co-create solutions for peace, prosperity, and shared growth.